Kwa Ramogi nitiere kamora mora ma intiere wakini machiegni mar yudo weche manyien na mag duol odhiambo makawuono. An gi geno ni ihikori mar yudo weche manyien adimba kokalo e Ramogi TV ni mar wan gi mathoth ahinya motenore kod weche mag kedo koda jogo mosebedo karocho arita kwe gwenge mag Nyanduat mar Hoho mar Okak kachiel koda bende masira ma otimore kinde ma miruti ma othedhi nyadala kendo chike buolo muoch kendo okelo midhiero e gwenge mag Garissa. Nyako Ramogi wan kod mathoth motenore kod mago kachiel koda lam ma otimore odiochieng' ma kawuono kilamo ne piny Kenya e nyasi mane oyuore gi jatend piny Kenya William Ruto kachiel koda apisa mamoko madito e piny owacho mare. Nyako Ramogi magi to kod mamoko chikiti chakruok nyaka giko mokwongo wayud thund weche. Apisa moko adek mag obila otho bang' nyamburko margi nyono miruti ma otegi e buolo e gwenge ma Kulan e kaunti ma Garissa. Ni vyema taifa letu la Kenya tupate nafasi ya kuomba kwa ajili ya mvua. Jatend Kenya William Ruto ne otelo e lam makende ma obagi Nyayo Stadium mar lamo ne piny Kenya. Ruto koni onge gima biro geng'e tayo piny Kenya. The other issue that was raised was that it's too demanding on the part of the parent. Report mogol kod riwruog Twaweza lero ni jonyuol yudo pek mokalo e keto e tim somo mar CBC. Arwak ni machiegni Nyako Ramogi mar yudo weche manyien adimba inyalo tudori kodwa e namba 233600 weche manyien mag duol. Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube kachiel kod Twitter handle @Ramogi TV KE. Bende nyalo luwo wechegi ka idhi Twitter handle mara @GeorgeBati_ kata e Facebook page mara ka idhi idio kamondik ni follow George Bati Daddy Cool. Machiegni jaloko marwa iluongo ni Belinda Adhiambo. Nyinga en George Bati. Machiegni obila moko adek marito tong' otho bang' nyamburko margi nyono miruti mane rikotegi gi jonjore e buolo e gwenge mag Dadaab e kaunti ma Garissa. Obila achiel to pod yudo thieth bang' hinyruok e monjno ma otimore apaya ma Garissa kadhi Dadaab. Yangore ni obilano ne rik chwalo nyamburkono e gwenge mag Garissa mondo mi lose gi makanika. Obila ma ohinyoreno okwong otimne thieth e osiptal ma Garissa County Referral kapok ochwale gi ndege nyaka e bomani ma Nairobi mondo oyud thieth makende. Obila chich ni monjno ne otimore okinyi ma kawuono kendo ne otim gi jonjore mag Al-Shabaab. Komedo dhi nyime to wayudo ni piny owacho lando ni onge wuotho tieno e gwenge ma jolweny kod obila dhi tayo pedha mar rakruok kod jomaundu manyayo kuo mag jamni kendo rocho arita e moko kuom counties Nyanduat mar Hoho mar Okak. Chik mar kumo wuotho gol bang' jatend piny William Ruto lando ni jolweny kod obila dhi go tach e gwengego nyaka arita kwe doge wang'e. Bang' jatend piny Kenya William Ruto golo chik ne jolweny kod obila mondo rwak lepgi mag lweny kendo gidhi girakre kod arife ma pachgi galagala ma osebedo karocho arita kwe counties mayudore Nyanduat mar Hoho mar Okak. Kwa sababu wale watu wamekuwa wajeuri, wamekuwa na kiburi mingi. From tomorrow we are moving into that area and we will not leave that area until every illegal gun has been returned. Chenro koro sechak keti mar neno ni apedha no otim mondo neni orakruok kaka dwarore kod jomaundu ma chich ni gin jokwe jamni e gwenge makono. Piny owacho kokalo oboke moyiedhi ma ogol kod jatend migawo mar arita ma pacho ka Kithure Kindiki okumo wuotho seche mag otieno kod chokruoge mag unji e moko kuom gwenge ma yudore counties auchiel ma arita kwe osebedo e mbek. Oboke no oyango ni e kaunti ma Turkana wuotho kume sub county ma Turkana South, Turkana East kod Loima. E kaunti ma West Pokot onge japiny mibiro yiene wuotho tieno e sub county ma Pokot North kod Sigor maduto yudore e ngegu mar Gengaora Matakwel. Piny owacho bende okumo wuotho tieno e sub county ma Marakwet East kod Marakwet West duto e kaunti ma Elgeyo Marakwet. E kaunti ma Baringo jodak ma Mukutani, Muchongoi, Bartabwa, Tiati East kod Tiati West ok bi yiene gi wuotho e seche mag otieno. Chikno bende idhi tigo jodak ma Olmoran, Ngarua kod Mukogodo e kaunti ma Laikipia, ka e kaunti ma Samburu jodak ma Loroki kod Kirisia bende onyis ni kik chieng' podnegi oko.
Oboke no kata kamano yango ni joma timo tije ma oyiedhi kaka lakteche, apisa mag loch nanga, jokanyo mag kembe mopwodhi ma uso yedhe, jofwambo kod ute fwambo mopwodhi kod kembe mopwodhi ne timo tije ma oyiedhi kaka mag pi, teko sitima, mag wuodhe ndeke, joked gi mach, joyal buche mag doho mamalo, joma keyo chiemo e kinde mamoko to yienegi dhi nyime gi tich kata mane seche mag otieno mokume wuothe gwenge makono. Jatend migawo mar jolweny Aden Duale bende kokalo oboke moyiedho yango ni jolweny dhi molo e gwengego mar rakore kod jomaundu kiny tich adek tarik 15 mar dwe mar 2. E kinde ma piny owacho keto chenro mar kedo kod rochruok arita kwe gwenge makono, moko kuom jopiny ma Samburu ojiwo apisa mag arita mondo orakre kod arife ma pachgi galagala go e bunge kama giponde, kendo kik gidhi e bombe ka giwacho ni ma nyalo rocho ohala maggi. Na ninaomba tu kwamba hii kafyu basi ianze katika ile valley, the valley of death, badala tu ya kuingia kwa mataon na kuumiza ma innocent. Kuna wahalifu ambao wanajulikana pahali wako, kwa sababu sasa wanapokuja town wanakuja kuharibia biashara zao. Inastahili waende huku pahali kuna wale wahalifu, waanze kupambana na wahalifu, wawakamate. Na ningeomba rais ingewezekana wangeweza kuweka hii kapyu hata boda, wanajeshi wakaweza kukaa boda kutoka mwanzo mpaka mwanzo, ndio suluhisho iweze kupatikana. Jodak Malaikipia kata kamano wako kang mar tero jolweny gwengego kagikoni mano e yo makende madhi konyo duoko arita kare. Kwa wananchi wetu wa Olmola na maeneo ya karibu, tunaomba ile masaa tumeambiwa ya kafyu tuizingatie kabisa, kwa sababu hatutaki kusikia mmoja wetu amejeruhiwa ile hali sisi ndio tunapigwa nao majagiri. Hii kafyu, na nitazidi kusihi watu wa Githega ward tushirikiane na serikali ili tuwape information ile inafaa, na pia kando na hayo tuweze kutii zile sheria ambazo zinakuja na hiyo operation, ili tusije tukawa na mtu ambaye amejeruhiwa ama mtu ambaye amepata shida kutokana na hiyo operation. Jopiny bende koro kwa mondo lurege chik moketi kendo giduoke lwet piny owacho gige lweny magingo ataro mar chik. Wale wananchi, wale majangiri au mtu yeyote ambaye amemiliki bunduki kiharamu aweze kurejesha hiyo bunduki haramu na risasi anazo au zana zote zile za kivita, magwada ya kiaskari, magwada ya kijeshi au magwada yoyote aweze kurejesha kwa serikali. E kinde makoro piny owacho okalake ni nyaka gitiek jomaundu marocho arita, geno en ni apisa madhitimo apedha mar seko jokuo jamni biro timo tijgi ka gidewo ratiro mag jopiny e gwenge makono. Wadhi nyime nyakwara Ramogi kamoro ni od bura mamalo ne oduogo e wang'e kendo chako chenro mage bang' yweyo mar dweche 2. Jod bura ne odhi nyime kod twak ka e kindeno bende jakom komiti mar od bura marango weche mag somo ne oketo tesre duol mandiko jopuonje tich TSC mondo migi ler moko kuom ng'ur ma osebedo e sekta mar somo. Komitino ne okundo Nancy Macharia kod penjo e wilai magitiyo godo e ndiko jopuonje tich, medo gi lemo kod loko jopuonj e kind mamoko. Good morning, my name is Weche Timon. Bang' od bura yawa yange tielo mar 2, kamiti mopogore opogore noyudo thuolo mar bet kendo chako chenro margi. Jakom kamiti mar od bura mochung'ne somo Julius Meli oketo jatatije duol mar ndiko jopuonje tich TSC Nancy Macharia e kod penjo ka gidwaro lere wi kambi mar Minet mane omiyo rak mar chwalo kumba mar thieth ne jotich timore kaluwore kod ywak ma jo od bura go wacho ni jopuonj kalie e kinde mag dhi e ute mag thieth. So why are you actually charging these teachers extra? Actually, I think that is actually something which is not good in this contract, among many others that we shall see in the main contract. 2, we have this very important issue of hospitals. That one group of hospitals are trying to elbow everybody out so that they remain alone in the scheme. How come when it comes to inpatient, the teachers are considered differently when it comes to payment? And just a teacher like another teacher. One time to the police hospital, and when I was there, I was told that I can only come back after 7 days. The medical allowance was also segregating, and you know this was a conversion from the medical allowance that was being paid. So the lower job group teachers were earning less, the higher job group teachers were earning more. So we have just moved along the same lines. Jaod bura Masia Christine Mbaka kod nyawadgi Makibra Mwalimu Rero kanyakla kod Nabina Bwera Malugari e duto thungo commissioners mag TSC kod penjo mag ndiko jopuonje tich magikonyo timo mibadhi. My question is, who does the assessment of teachers to enable you to know that he qualifies for promotion?
Who does that? What is in place for promotion of serving TSC officers from the sub-county, county, up to national? Because I see some lot of stagnation and demotivation. Generally speaking, just give us 2 billion every financial year to promote teachers, and this issue of stagnation will go. Chair, the last time we received money for promotion was in 2011. Jood bura go wacho ni TSC okosetimo ratire ke jopuonj to kod loko jopuonj skunde. E kendo kata mana chudo mar balang ni jopuonj matiyo kuonde mangima oridore. Bende osachgi okosemedi kata matin. In my constituency, 28 primary schools do not have substantive head teachers. If you are recruiting for Northeastern, for example, or for Kakamega, the teacher who is recruited under affirmative action should actually not come and to ask us for the localization. That one should be very clear. And 2, the Teacher Service Commission to tell us that this policy will end in this period. For example, if you recruit teachers for Kakamega, the shortage is 6,000. If you are recruiting equal numbers to areas that do not need these teachers, then you're telling us that you are posting them to the other areas. Have you solved the unemployment issue in those other areas where you're posting them? The mapping process of these teachers is ongoing, but as of today, as we were coming, we have identified 10,833 teachers to teach in JSS, those teachers in primary school who have the requisite grades. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Purwane mago motenre gi weche mag somo kamoro ni 48% mag jo Kenya manotimnegi nonro kod riwruok maok mar piny owacho maong'ere kaka Twaweza ok mor kod okang' ma piny Kenya kao e loko lai mar somo ahinya to masani dhi nyime mar CBC. Ripotno lero ni moko kuom jo Kenya dwaro ni keth oko chenro mar CBC kaluwore gi midhiero ma okwake. Judith Omondi noluwo lipotno kendo miyo ler mathoth. To highlight a few issues about sauti za wananchi. En nonro mane otim dwe mar 11 higa ma okalo, mana ndalo matin bang' aput mane oyier kod jatend piny e rango weche somo chako tich ayanga. Lipodni mane ogol doko ne odiochieng' ma kawuono, yango ni 48% mar ji 3,000 mane otimnegi nonro okomor kod yore ma piny Kenya tiyogo e loko lai mar somo mar piny Kenya. Ka 17% to koro dwaro mondo mi ruch oko lai manyien mar somo mar CBC. Maybe they have concerns of which we need to dig deeper to get to know why they have such kind of an opinion. And I think it's the right time citizens are fed with the right information, probably through the media, and be able, and the government should package that information in a simpler way such that wananchi can be able to digest that information. Moko kuom ng'ikruok magikoni osemiyo CBC ok dhi maber gin kaka nengo ahinya to kod okor jonyuol, tich mathoth ne jonyuol ahinya to e konyo jopuonjre weche moko mag skul, dang'ni makinde ka kinde, nok mar klese kinde mamoko. We allowed respondents to provide multiple responses. So the one that came at the top is the cost, which they said is quite high. And I'm happy that the director has said it's something that they are addressing, and probably in near future the cost will go down. The other issue that was raised was that it's too demanding on the part of the parent. So there's a lot of parental involvement, of which parents think that more should be done in school rather than at home. Jatatije duol maloso lai mar somo Professor Charles Ongondo, mabende ne omolie twak makama, okoni gibiro bet mar rango kuonde madegitimie lokruoge, mak mana ni nyaka jonyuol bende jiwre mar siro sirkal, ni mar ting'no pek ne piny owacho. If we are not careful, at some point in our Kenyan history, we shall have encultured people to believe that the government should be providing that which the government cannot afford. So there are some things we know as government we need to do. But that source of our income, for example, to employ teachers, is not limitless. Ongondo koni CBC en yo maber ma ok nyal pim kod 844. Even at grade 7, analyzed properly, we are at a better stage than we were with standard 7. We have broadened
the learning space. We have brought some experiences earlier to the learners. Lipodi ni gole kinde mabende koro dong matin ne dweche ariyo, to aput mane oyier kod jatend piny Kenya golo duoko ewi somo, ahinya to kotenore kod lai manyien mar somo mar CBC. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhi nyime, riwruoge ma opogore mag lakteche pacho ka obwogo dhi ng'anyo poni piny owacho koketo e tim dwaro margi. Kagitwa kod jofwambo e boma ma Nairobi, gikoni piny owacho mamalo kod mar kaunti ochayo dwarogi mar ndiko lakteche maromo 20,000 e yo maongirore kaka osendik lakteche mamoko. Solidarity forever, solidarity forever. The workers we are talking about are earning half of what the other workers who are on permanent and pensionable are earning, yet these people are doing the same work under the same environment, the same working hours, seeing the same patients. Us as the leadership of healthcare workers has come out to indicate the number of increasing cases in mental health issues among healthcare workers. And while we expect these cases to go down, then the government that is supposed to motivate the healthcare workers continues to employ them at very bad terms. And why the employers on those contracts? Because they don't put you on a medical cover, they pay you half salary, you cannot go to school for training, and they don't allow you to join the union in those illegal contracts. So that's like somebody tying your hands and throwing you to swim. They're killing you. That's the truth. Ramogi ng'ur gi weche giduto te ne oduok e yor alam kaka yo makoro wadani wang'e godo weche ma dhi nyime kata mano wachi alam kaka yo mar kedo aching kod midhiero mag oro kech kod idho mamalo mar ngima ne oganda jo Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto ne otelo ne oganda jo Kenya chwalo ywak gi e nyim ruoth Jehova Nyasaye e alam mane otimi alap Manyien National Stadium. Jatend piny onyiso geno ni piny Kenya dhi goyo okang' manyime weche mag dongruok kendo nyiero joma kwedo telo mare. Jafwambo marwa Chris Owino ne oluwo alam makamano kendo losonwa lipodni. E alap Manyien National Stadium, jodito mag piny owacho mar Kenya Kwanza, jotend kanise mopogore kod jopiny omolo mar pako ruoth Nyasaye kendo kwayo ng'wono mare. Midhiero mokwako pacho kae kaka oro, kech, idho malo e nengo mar ngima, kanyakla kod onge mar arita kwe hoho mar okak, ochuno jopiny mondo many ruoth Nyasaye bang' temo kedo gi midhiero go kendo koso yudo konyruok. During this reign, Jesus, we will see prosperity. Kwamba katika siku zake kaka yo makende mar yudo ng'wono mar ruoth Nyasaye, jatend piny Dr. William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ogolo chiwo moyiedhi e lo oganda jo Kenya mar kwayo bong'o nyakalaga mondo mi piny Kenya koth moromo e kedo gi midhiero mar oro masani okwako counties 24 mapacho kae. Jatend piny William Ruto oyango ni piny owacho mare osetemo kedo gi keche pacho kae kuom miyo jopur mbolea kod kodhi e nengo moyweyo, kata kamano onge mar koth nyalo rocho kenge makamago. 5.3 million Kenyans are staring at starvation. More than 2.5 million heads of cattle have died, and the situation doesn't look any better. So the prayers today to intercede with God to give us rain are more than welcome. Kama serikali tumefanya mipango yote, mipango ya mbolea, mipango ya mbegu, mambo yale ambayo yanahitajika ili tujitayarishe, kwa sababu tunajua Mungu atatupatia mvua na Kenya itakuwa na chakula na tutaondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Jotend kanise bende ogwedho chenro mag dongruok mar piny owacho mar Kenya Kwanza kaka yo mar neno ni piny owacho mar Kenya Kwanza ochopo singo mane gimiyo oganda jo Kenya e kinde campaigns. E gino ma inyalo wacho ni en rakore kod kweth mobalo kod piny owacho, jodolo owacho ni oganda jo Kenya nyaka bed joma oikore mar yie loch e kinde moramora ma gidhi e piem. We as the people of God condemn. We condemn the voices of division. We condemn the voices of them that are not satisfied with our systems. Ka odwokogi, jatend piny William Ruto onyiso geno mare ni onge ng'at moro amora
mabiro rocho chenro mage mag dongruok. Kuna jamaa anaitwa Sanbalat, mwingine anaitwa Tobias. Watu wa kiburi na madharau mingi. Walikuwa wanamwambia hata hii ukuta unajenga hii, mbweha peke yake akisimama juu yake inaanguka. Kwani mliambiwa huyo Sanbalat na Tobias waliisha? Si wako. Lakini nawauliza, kuta ya Yerusalemu ilijengwa ama ya Yeriko ilijengwa? Haikujengwa. Si ilijengwa? So wachana na Sanbalat na Tobias, wajishughulishe na ile wanashughulisha. Kenya itaenda mbele na mapenzi ya Mungu itatendeka katika taifa letu la Kenya. Ruto bende opako kanisa kuom bedo ng'ala manyime kedo gi midhiero mokwako jo Kenya ka osingo mar wuotho kodgi. Na nimepata hakikisho kwamba kanisa sasa inaelewa mahali pake katika taifa letu la Kenya. Leo nitalala mapema na nitaamuka kesho kuchelewa na nitalala na viatu. Ewi midhiero mar gope ma piny Kenya nigo, jatend piny omedo duondo e wach jo Kenya duto chulo osuru ka owacho ni mano e yo kende mar golo piny Kenya e jok mar gope. Ruoth Nyasaye wacho e kitabu mar Mathayo ni biuru ira un jogo moting'ore mapek mondo amiu yweyo. E kinde ma giwuok e paw tuke ma Nyayo National Stadium, jatend piny Dr. William Ruto kod oganda jo Kenya nigi geno mathoth ni Ruoth Nyasaye osewinjo ywakgi kendo dhi yawo range mag koth mondo kony piny Kenya e kedo kod midhiero mar oro kod ngaji kaachiel gi idho malo e nengo mar ngima. Chris Owino, Ramogi TV, Nyayo National Stadium, Nairobi. Erokamano nyakwa Ramogi, lipodno mar alam ma bende winjo ka Chris Owino ogelo e andika mar Biblos. Kero yweyo mokwongo nyakwa Ramogi odiochieng' makadodhiambo makawuono e weche manyien mag duol. Parni mana tielo mokwongo mar duol, tielo mar ariyo Trevor Mbija biro bedo ka kod jakom mar ODM John Mbadi. Twak en ni to en okak mane, en yamo mane, en kalausi mane, koso en nyakoi mane modonje duond bura mar ODM. Magi to kod mathoth e duol tielo mar ariyo. Gi kinde ni nyakwa Ramogi yiena mondo ateri yweyo machuok kod duogi mamoko kokalo e Ramogi TV. Chieng' Valentines en chieng' moro ma iparoga ja Kristo. Koro en jatakatifu, to jatakatifu manyinge Valentino. Koro odiochieng' ma kiny kiyudo thuolo mar kono ng'ato hera, kone weche hera, timne timbego mag hera, tim gimoro amora gi hera, nimar jogi wan ema wadak kodgi, wan ema wan kod nyalo bedo jasiki odiochieng' ma kiny kwayo ng'uono. En chieng' Valentines, miye maua. Anang' ame ng'ato maua odiochieng' ma kiny. Ka en chocolate, yang cham chocolate, sukari koro kochopo ang' meda kama intiere kar kacha. Now I don't have any plans unless someone anipange, en mana ni kupanga tu kelo na gik mabeyo beyo. Kata kamano pile pile kuman en Valentine's kumo. Odiochieng' kodiochieng' ne ginyisa hera. On Valentine's Day wanyalo wacho ni en chieng' no mabende ji nyiso hera. Kin gi ng'ano mihero inyalo nyise hera, inyalo nyiewo ne gimoro. Kaw thuolo mar nyiso ng'ato ni ihere. Nyis hera e yore modwarore. Ter ng'ato lunch, chamuru gimoro mayom, unyalo chamo alot kata gi ring'o. Kinyalo nyiewo maua to nyiewo. Kokinyal, nyisa ng'ato ni ihere. Gima maber mosetimore na en chieng' Valentine ni ndalo moko wanyalo wacho ni en higni moko ok apar ni en higa mane nantiere mane tich to nayudo surprise mar chocolate kaachiel kod flowers nomora. Higa ni bende ageno ni ponono nyalo timore kata ok otimore, lakini wanyis hera waduto.
Ahero ujote. Happy Valentine's Day. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt. Hakuna kingine. Bolt ni chap chap. Unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Shinda mameli na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com. Nyakoromogi weche manyien mag duol dhi nyime odhiambo ma kawuono. Jodongo mag Basuba odok ne jaod bura ma Suba South Karoli Omondi e romo mane obedogo kod jatend piny Kenya William Ruto ka giwacho ni romono ne geto kelo dongruok mag oganda to ok siasa. Bende giwuok tung' mosuo kod moko kuom josiasa mag ODM maseyo jood bura mane odhi orado kod jatend piny e kar jot mar tend piny Kenya buore Nairobi. Alia Beach nigi ler mar wachno. Jodongo mag Basuba koro wuok oko kadok ne jaod bura ma Suba South Karoli Omondi kaluwore gi ondamo mane okawo mar rado kod jatend piny William Ruto ka giwacho ni gin ema ne gimiye teko madhi romo kod jatend piny. Giwacho ni gwenge mag Suba pod ni chien e yore mag dongruok kendo kata mana piny makono bende richo maka jaod buchgi no okotiyo machiegni kod jatend piny to pod gibiro medo chandore. Dongruok ok wayudi to nikech ok waluwo sirikal tir. Ne wabedo piny kaka elders kendo kaka jomose tiyo piny anase tiyo higa 15 wang'iyo dongruok wawacho ni Karoli nyaka bed piny mal olu sirikal tin man William Samoei Ruto. Ne giloso e boma matin ma Magunga kama ne gibage ng'anyo mamuol ka gikwedo josiasa mag ODM ma osebedo kaseyo romo mane moko kuom jood bura mag ODM otimo kod jatend piny. Giwe nego Karoli ng'ama wuoyo no bi kuom aka mondo wanyise ni wan mane oro nyathino. Koro kar gorwo gi nyathino biogore kodwa ka jaote ok golero dholuo nowacho kamano. Koro winjo gimomiyo ne waoro Karoli kanyocho wabedo kode piny wanyise ni kibedo gi sirikal mabor ok idhi miyo wach sudo wadwa ni wasudi nyocha nyise ni achiegni thadong gi jumbe 24 to kikatho kapok aneno lam. Koro noringo dhi kama ne waore okele lam. Wan Karoli Omondi emenyiche wayiero to nwayiere no dhi ogem madongruok kamoro amora monyalo yude. Ne ok wa specify ni in dhi ka nwawacho no dhi kamoro amora to nwafwenyo ni ka in gi sirikal to dongruok biro mapiyo. Omiyo nwabedo piny kaka jo Suba South te ni mondo Karoli wuog ka idhi nwair Samoei Ruto mondo ikelnwa dongruok. Kawacho ni kata Magunga ka inyalo winjo ni en nying mang'ongo onge mitoka madonje. Rowere mawuok e kar chung bura ma Suba South bende ywago chal maricho mag apeyni makono ka giwacho ni romo mane jaod buchgi obedogo gi jatend piny biro kelo ne dongruok e alworano. In the entire Kenya, it is only Suba constituency maonge even an inch of a tarmac road nikech lack of political goodwill. Waoro Honorable Mondi Karoli mondo engage gi Dr. William Ruto mondo kelnwa development mora manyalore. Kaluwore gi koma malo ne wagombo ni kumora ma Karoli nyalo donje monyalo yudi ngufu mubiro ge Suba South ka wan wamiye support. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ramogi tarik 14 ma dwe mar ariyo higa ka higa en odiechieng' mathoth oganda e piny mangima biro kanyakla mar dhialo hera ma gin go ne jogo ma otinogi ka odiechieng' mano ma kawuono tisi ni Valentines. Ndalogi jomoko kawe kaka odiechieng' makende mar nyiso hera ne wede, osiepe kaachiel kod jogo machiegni kodgi. Kawuono nyasi mar Valentines ne ochalo nade? Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Jo ohand maua odich. Jonyiepo bende wilore ewi wadgi ka gimanyo maua.
Johalago wacho ni igani ohand maua ocho chieng' ka gipimo kod higa mokalo. Kawuono uso ber, nwachako chakre nyoro. Flower ne dhi maber kendo waneno ka uso pogore gi last year. Noka ne kodhi kama kawuono aneno ka wan gi stock ya kutosha. Jopiny mane ochopo nyiewo maua lero kaka odiochieng'ni chalo kodgi. Nasetiwo mara ne madamba e ot gi nyithindo duto te gi kegi gimoro amora. I've been wished so many wishes this morning. My husband wished me happy Valentine's. Koro I'm so happy. Amor nikech odiochieng' ma kawuono yudo ka an mangima with my friends here. Number wish osiepega te kachiel gi ji te jok mwatiyo godo. I wish all my kids happy Valentine and to my friends, my relatives, everybody. To pachgi chalo nade ewi tarik ma kawuono motis ni Valentine's Day. Valentine paronwa gik mang'eny nikech okelo hera, paronwa weche hera. Ok ne johera kende to nyaka ne nyithindo. Ok ochuno ni nyaka eri gi ng'ama dichuo, inyalo eri gi mama u nyathini. En odiochieng' ma ng'ato ka ng'ato wish ng'ato happy Valentine. Wan jomo dich mamanyo mogo ma wish mag Valentine mago awene jok moko osotich mati. Giyango chenro mopogore opogore kaka gidhialo odiochieng' ma kawuono. I'm looking forward to the osiepega, mostly joma nitie osiptal. Mondo at least I wish them nikech they are bedridden, they need love. Today I celebrate my girl who is Valerie Asha. She's at Rangala. I'm so happy and I cannot forget Valentine because of her. Okwane ka en gimoro ma ya maana sana but omoro waneno kaka wuono chemusha town. Waneno ka chuo chapni kon gi koni gi mine omiyo koro ji chapni wageno ni kata mna clubs waka wuono dhi yude gimoro. Gijiwo oganda duto mondo wuog oko onyis hera. Awacho ni ng'ata manoko kanyo wi kik wil gi ng'ano miero mondo mi kawuono inyise ni in kode kamoro achiel hera. Komachielo to paro mopogore opogore bende medo wuok kaluwore gi weche mosebedo ka fuong'ore e mbui ewi romo motis ni Men's Conference ma en romo mar joma chuo mobalo kod weche Valentine. Sani kaka piny en sani maisha ni malo, sani bende nyithindo dhi sikul, koro piny tek gi ji kamoro amora. Koro joma chuo dich manyo kone gi kocha maka giduogo gibedo ni gisugole ka gwach mar Valentine. Dipo ka kata gimang' ni dogi chame ot wang' ni kosi kata nyathi seche moko wang' ni kos gima kinyo dhi go skul. Aonge kata mna saa ma nyiewo mafua, piny tek ma joma pod nyiewo joma timo weche hera Will and good gitem lakini we gitema tema ji we no so temo mang'eny. Valentine's Day mahigani ochalo kodi nade? Bende iyudo maua kata mich mar hera to in bende ichiwo mora mora. Kata obedo ni odiochieng' dhialo hera mahigani ochopo ka oganda kalo e matek kotenore kod nengo ngima ma oidho pacho ka, jopiny oramo ni kata tek nade to nyaka gitem gichiw mich mar hera. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Wadhi nyime. Riwruok mar jous kong'o ABAK okwedo paro mar telo mochune choko osuru e pacho ka KRA mar medo nengo kong'o mopuodhi ka gilero ni sani ngima oidho. Jakom mar riwruogno Eric Gidhua olero ni osuru mag math mag divai gi spirits geto medi gi atamalo 79 ka mag bia gi sida imedo nyaka atamalo 100, gino ma bende gikwedo. Gikwayo piny owacho bende mondo wit oko paro mar medo osuru ne puodho kong'o ka gilero ni wachno nyayo uso kong'o magalagala ma chik ok opuodhi pacho ka. Revenue Authority, who invited the public to submit their views on the new rates. From the onset, we wish to categorically state that we are opposed to any move by the government to review this rate upwards. Firstly, the proposal is ill-timed given the current economic conditions in the country. Secondly, it is our considered view that the proposal goes against the original intention of the excise duty stamp, which was to be used as a means of improving revenue collection through addressing the challenges of illicit trade and increasing the traceability of products.
Machiegni wadonjo weche mag tuke kama klab mar Kakamega Homeboys matuge lig maduong' ma pacho ka oyiero mane en jalup kocha margi machon Patrick Odhiambo kaka kocha manyien kendo kawo kar John Baraza manyocha ne oteng' lwete mogo juma mokalo. Odhiambo ne en jalup kocha e klab mar Gor Mahia kapok nokawo ting' mar tayo klab